Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoye mbaka wapuonjre wang'i matut kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Jomolony mosetimo nonro matut wacho kacha ni sa saya ma irito ngimani mano e mwandu maduong' moingo gimoro amora minyalo paro ni en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi arwake wendo wa daktari wa e studio odiechieng' ma kawuono. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molony e weche mage kaito wadonje twak achiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. An nyinga en Joseph Ochieng Wasungu. An wuod Asembo Kochola. Athietho Nairobi ka to alony ahinya e weche mag nyuol. Machiegni Dr. Joseph e chenro mar penj laktar amor mokalo mar bedo kodi kendo kaka joma mine kachiel koda ka joma wuone nikech ng'eni ka chandruok obede family to ji duto te bedo kod hinyruok omiyo kwanyalo wacho ni en chenro mar joma mine kata mar joma wuone kendo en marwa waduto wate. Kawuni dwani wago mbaka e twak mane daktari? Kawuono dahero ni mondo alosie wi pelvic inflammatory disease mane nyinge mar kisungu lakini kuom dholuo anyalo describe kaka tuo mamako kor kanyuol mar mon kachakre ofuko mar nyathi kadhie tubes mawuok e ofuko mar nyathi nyaka tong dak magolo tong tai lining mag pelvis be seche moko nyalo bedo ni obedo infected. Erokamano ahinya. Iwinjo gima Dr. Joseph owacho twak mwadhi bedo godo odiechieng' ma kawuono. Wabro bedo kod picha manyiso kama daktari wuoye kata obro pimonwa kendo obro miwa okang' kokang' ondamo kondamo mar hinyruok mar rem kata chandruok ma wawuoye. Daktari kwakete yo machuok to en PID kata kamano wantiere kod picha ka debede ni ma emiwuoye koso? Ka ni ma wuoye kwarango piny kaeni kamuluong ni vagina no mane nyasach ng'ama dhako tae ofuko mar nyuol emiluongo ni uterus no chakre cervix to en emiluongo ni uterus tae opira manalose emiluongo ni fallopian tubes to ovary kaeni e kama tong' wuokie omiyo lining mar uterus ka cervix kaeni nyaka tube nyaka ovaries mago kanigi tuo ma tuo ni ng'enyne biro because of bacterial infection to mostly this bacterial infection gin ga sexually transmitted diseases omiyo wanyalo wacho ni ng'eny tuo mar PID ikelo gi tuoche malure gi romo mar ng'ama dhako gi ng'ama dichuo. Erokamano. Ma koro wadhi kete ni wawuoyo kuom tuoche manyalo mako ng'ama miyo to ka oseriwore kod ng'ama dichuo ahinya ka mako nikech joma mine tiere kod kidenyo mopogore opogore mag del ahinya kor kanyuol ka Daktari e tuoche gi kata e chandruoge gi mane mathoro bedo mang'eny mokalo? Kuom tuoche gi wanyalo wacho ni pelvic inflammatory disease en tuo mang'eny kuom ji to ohinyo mako nyiri matindo. En tuo mang'eny ahinya kuom nyiri ma johigni 19 kadhi piny kipimo gi nyiri mosebedo 25 years kadhi malo. Te kendo inyalo yudo ni ong'eny kuom nyiri ma ochako ng'ere gi chuo chon ahinya e ngimagi ka gin very young. Nyiri manigi osiepe mang'eny kata kapo ni en gi ng'at achiel to ng'ano nigi osiepe mang'eny kanyo bende ibo yudo ni tuo no ng'eny kuom joma kamago. Gin kidenye mopogore opogore mag kute manyalo kelo chandruoge gin nikech kwang'iyo system ni wantiere kod yor nyuol mwadendo kata ni vagina, wantiere kod cervix, wantiere kata kod uterus, wantiere kata kod ovaries, dag tong' to bende wantiere kata kod fallopian tube kaka ni wacho cha. Debed ni kidenye achiel kende makelo chandruok mar PID koso gin kidenye mag kute mopogore opogore? Kute to nitie mang'eny lakini kudni mang'eny ahinya makelo tabu ahinya en kudni miluongo ni gonorrhea to gi chlamydia trachomatis. To nitie tuoche moko ma bende nyalo yudo machal gi E. coli mawuok korka oko ng'ato kodhi oko maduong' cha. Gin bakteria mayudre kuno to nitie moko ma bende bakteria mayudre lach. Lakini tuo mang'eny kabisa to kuom gonorrhea to gi chlamydia trachomatis. Mana kamano nyakwara Mugia Juanga, tuo mar PID kata tuoche manyalo mako kar nyuol mar joma mine wacho nwa kata ni mathoro biro mang'eny en kikelo kod
tuoche mag nyaye kaka mag gonorrhea. Yes. Pimno mana matin daktari nisewachonwa kacha ni jogo mathoro yudo tuoni en jogo mantiere kod johera mang'eny. Jogo ma samoro ochako timo hera kata ochako bede achiel kod joma chuo kapod gitindo. Jogo ma samoro samoro nitiere kod ng'at achiel to ng'at achiel ni en nitiere kod ji mang'eny. Koro ponono ni ng'ato dwani mondo mi ochiji ni nyaka bede ni nitiere kod chandruok mar PID. Onyalo winjo ranyisi mag dende kaka ng'ama miyo. Kuom ng'eni ji opogore. Nitie mine moko manyalo bedo gi PID to giwinj gimoro amora. To nitie moko ma ka nitie gi PID ineno ka igi ramogi. Ginyalo bedo gi discharge ma gigolo tutu ma nigi tik. Kata seche moko ka gini en clear to onge tik. Temperature gi seche moko nyalo yudo ni nitie malo. Bunde gi piny kae ni yudo karamogi. To en rem moro manyalo biro mang'eny kabisa kuom jomoko. Temperature gi bende nyalo bedo ni odhi malo. Moko bende nyalo yudo ni ging'ok. To moko bende nyalo yudo ni diewore. Lakini ahinya wach ni gini ni scope mar tuo. Inyalo yudo ng'at moro mok tuo ahinya to gi ng'at ma tuo ahinya ma bende chuno ni nyaka donje e osiptal. To tuoche gi ma kaka iluongo ni nyayego. Iyudo ni ng'ato kani kode. Nitie jomoko ma kiromo gi dichuo kata kawuono to bang' juma achiel to in kode. To nitie gik moko ma bende ka dhako ni godo tinyalo yudo ni yot mondo yud tuoche ilagi. Achiel kuomgi en ni ka in gi tuo ei vagina mwaluongo ni bacterial vaginitis. Iyudo ni seche moko kidhi gi ng'ama dichuo seche ma in gi maini yot ahinya mondo yud tuoni. Especially seche ma mucus mabedo ga cervix obedo marep. Ma seche ma nyako nyalo mako ich to gi seche ma odalone. Koro iyudo ni ng'eny ji ka dhako nitie gi ndalone to en gi infection e bacteria to dhi onindo gi ng'ama dichuo to iyudo ni yot ahinya mondo yud tuono. Mar ariyo, ka poni en gi coil ma seche moko luongo ni IUCD ma en godo iye kanyo. Kech coil no ka en godo to nitie tol madonga in the vagina. To ka en gi infection in the vagina nyalo donjo e yo mayot. Jomoko bende iyudo ni gibedo gi manipulation, any operation man nitie uterus. Kaka seche moko koluok iye. Inyalo yudo ni koluok iye, infection nyalo bedo nitie iye kanyo. Omiyo mago e gik moko manyalo miyo gigi medre. Wantiere ka kod picha maber mokalo nyakwara Mugia Jwanga wakwayo ni mondo mi ywani go machiegni mondo mi ine gik mane daktari wacho ni gin gik mage makineno kata kiwinjo tinyalo chich ni nyaka bede ni intiere kod chandruok mar PID. Daktari pimonwa kacha ni en rem malich mokalo mar piny ich ok kamano. Kati wachonwa kacha bende ni samoro bende temperature liet mar del nyalo dhi malo kotende kod kute mane del koro dendi temo gore kodgi to wasepuonjore chenro mar penj laktar kani seche ma dendi temo gore gi kute gi to temperature nyalo dhi malo. Mama gi thoth ranyisi ma samoro ng'ato nyalo winjo ka entiere kod kutegi. Daktari ukipimno ni sasa ma ng'ato seriwore gi ng'ato nikech en yo ma iwacho ni thoth ne ji yudo godo tuochegi. Nyalo kawo ndalo adi mondo mi ng'ato chak neno ranyisi gi. Ipimonwa kacha ni samoro ng'ato nyalo nene juma achiel, ng'ato nyalo budho kode mokalo. Ang'o manyalo miyo pogruok bede? System mar dhano kako chwe koso? System mar dhano kako chwe ng'eni ng'ato ka ng'ato ok yud tuo in the same way. Nitie jomoko miyudo ni gibedo gi complications mang'eny ahinya to jomoko ok nyal bedo kata godo. Inyalo yudo ni ng'ato noromo gi ng'ato kata dweche 6 mokalo to pok obedo gi any symptom. Lakini koromo gi ng'ata ma dichuo to ng'ama dichuo no ywagore ni an gi tuo. Koro iyudo ni mae wanyalo bedo gi gima luongo ni chronic PID. En PID mosebudho kode to kone chandruok moro ma bende dende bok owinji. To nitie moko ma bende en gi chronic no to koromo gi ng'ama dichuo to winjo rem. Ing'eni kapo ni romo ng'ama dichuo ok onego bed ni winjo rem. Mar ariyo, PID hiye bende nigi complications meke. Kech inyalo bedo kamano in gi tutu ma tutu no bende donjie uterus ma seche moko bende yudo ka tubes bedo gi tutu e iye. Tubes go kani gi tutu to mano waluongo ni pyosalpinx. To tutu ni bende nyalo wuok madonj nyaka e peritoneum. Kodonjo peritoneum to koro kendo in gi tabu moro maduong' mang'eny kabisa. Manyiso ni joma mine nyaka koro
many kaka ritore yore mopogore opogore nikech kapo nono ni obedo kod complications mabende wabro mulo bang'e to moro thiedhe ok nyal bedo mayot ahinya. Daktari, PID ng'eny marom nade kuom joma mine? Kwa kete ma general. PID ng'eny kech inyalo yudo ni kama numbers nitie ma research otim maber somewhere like in the US, you only about 1 million people be affected per year. And that is a very big number. To karwaka ini wanyalo wacho ni 30 to 40% of women usually come across it. To prevention ne maduong' ahinya. Kik ichak bedo gosiep chon. Mar ariyo, kapo ni in gosiep, unyalo pimoru mondo ne uchal nade. To tiyo gi coil condom nyalo konyo. Kitiyo gi condom nyalo konyi ahinya mi ne ni kech ka in gi condom to yudo infection moa kuom ng'ama dichuo nyalo bedo matek. Kaito coil mani pimonwa cha mar joma mine be? Coil mar joma mine, coil en gima ber kabisa. Tiyudo ni ka in gi ng'at mawuotho kata mabayo oko, tiyudo discharge, to kithiedhri mapiyo, to nyalo kelo ni complication. Ma kinyalo yudo gima chal kamano. Daktari, pimnwa mana matino no tudruok mar PID kuom nyithindo manyiri mapod tindo, nikech wacho ni namba 1 mar geng'e ni kik nyithindo manyiri chakriore gi joma chuo kapod gitindo. System mar nyithindo manyiri chal nade maketo gi thuolo mamalo mokalo mar bedo kod PID ka gichako bedo e achiel chon? Nikech gi piny masani, nyithindo masani daktari. Ing'e ni PID tiende kabisa ni inflammation. Inflammation ikelo gi infection. To nitie moko mabende nyalo yudo moko inflammation. Kech ka ng'ato neno remo kaka nyiri matindo, nitie nyiri moko matindo manyalo bedo kode to pogi nindo kata gi ng'ato. To mae ni waparo ni is because of retrograde menstruation. Mae oyudo remb dwe, to remb dwe kar wuok gi piny dok e iye. To mano nyalo yudo ni seche moko bende gibedo gi inflammation. Mano be nyalo chendo. To kama ber kuom joma tindo, gima nyalo konyo gi ahinya en ni mondo girit ahinya nyaka kendgi, eka mondo gichak wacho mag hera. To seche moko kata kitimo kamano to bende podo nyalo yude ayuda. Kech kaka tuoche chal. En mana ni koro onge tiende mondo mi nyathi manyako obed e ong'ala manyime tema mondo mi ritri, mondo mi ka chako bede achiel to ka seche owinjore kata ka ndalo oromo maber ma dendi bende osedongo mosetegno maber. Ming'yo kaka system ni ringo. Yeno wakaw yoyo nyakora mugi ajuang ka waduogo to wadhi nyime ni topo nono ni neno ranyisi gi. Ibro neno ranyisi gi giduto te kosibo neno achiel, ibo neno ariyo, kosibo neno adek. To kineno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo? Onego bed ni temo thiedhori kendi kosidhi ka laktar. Kidhi ka laktar en nonro mage kata tests mage mibotim mondo mi ofweny chandruok ma intiere godo. Mago gi moko mathoth bire kidieny mar ariyo, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi. Thirsty for more. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe,
usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Nakupenda sana mpenzi. Dial *811*447# to get Nakupenda Mpenzi. Mai no bi ching malongo, to bende wan wabiro kawo okang' mar ng'eyo kaka ngima wabiro bedo. OMR, it is tasteless. Omera, gima wakelo ni ema nyaki cham. Bendi winja maber? Ere kaka nyalo chich gi Raj? An ang'eyo Raj maber. Ok onyal timo gimoro amora marach. To Kushi, Prince, indulge in that moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo page laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Joseph Ochieng' e studio wang'iyo kacha PID mabende gin tuoche mopogore opogore mamako kuonde mag nyuol mag ng'ama miyo. Opimonwa kacha ranyisi makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni chandruok nitiere. Ka intiere kod del machwakore samoro kibede achiel gi jaherani kata jaodi tiwinjo rem mokalo, samoro bende ibro winjo ka intiere kod discharge ma samoro ok dung maber ahinya, mano bende en ranyisi. Kopogore kod mano rem matamre gi non e pinyich bende nyalo bedo ranyisi. To opimonwa kacha ni gibiro ga kotende kod tuoche mopogore opogore. Kaka ne waneno tuoche kaka mag chlamydia, ne waneno kacha tuoche mag gonorrhea, nyae mag gonorrhea. Ranyisi gi gichalre tuoche gi duto te koso nitiere pogruok e kind moro kachiel kod moro. Kaka tuo mar gonorrhea eno biro ga gire mahinya. Chlamydia to biro mamuol, eno muol ok obi matek, lakini tiyudo ni complications gi to chal. Ahinya ka jatuo obiro iri, to biro iri either because of the complication kata obiro iri nikech tuo no chande en gi rem. Omiyo ka jatuo biro ni en gi rem, en gi discharge madum, iye bende rame, to giminyalo timo mokwongo inyalo pimi. Mae ng'at ma kipimo tiyudo ni kaka jo gynecologist seche moko pimo ng'ato nyaka kar nyuolne. Koro kar nyuolne no kichopo e cervix mi yiengo matin ni tibo winjo kuwinjo rem. Kiwaye ni especially cut tubes ne obed affected. Kimule ni tibo yudo ka en gi pain mang'eny kabisa seche mi move mano. Mar ariyo ibo yudo ka en gi tutu kata discharge miwacho no. Kimulo iye tibo winjo ka iye remo. Seche moko kidiyo iye mi weyo dichiel to kendo yudo ka en gi rem kabisa modwa mana ni mondo maki gi lwete. To ng'enyne be nyalo bedo confused gi moko bende, omiyo yudo ni kipimo rembe nyalo yudo ka white cells odhi malo. Manyiso ni en gi infection. Mar ariyo, kapo ni en gi rem on the right side, nyaka ibed very careful kech appendix be bedo ga kono. Inyalo confuse gi appendix. Lakini kigoye picha inyalo neno ka appendix onge, ineno mana ka tubes ema nigi problem. Kigoye picha bende inyalo yudo ka seche moko gik machal gi pi yudore e pelvis piny kanyo. Moko bende nyalo yudo ka tube go okuot nikech tutu nitie igi. Uterus be seche moko nyalo yudo ka nitie gi pi, mano bende inyalo yudo ka tutu nitie iye. Magi duto nyalo ng'isi ni ma nyalo bedo pelvic inflammatory disease. Koro kwadhi korka chronic, iyudo ka ng'ato nigi rem mar piny ich to ok rum, kod imiye yath to en pod mana gi rem, gini ok rum. To jomoko timoga gimiluongo ni laparoscopy. Itucho bur matin gi e pendi kenyo tirango. Kirango dwe inyalo neno signs manyiso ni inflammation nitie. Rach PID ni kama tutu nitie gik moko makrega. Ochalo gam-gam. Ochal gi gam-gam. Koro magi waluongo ni adhesions. Adhesions gi kain gode ei tube. Onyalo dino tube kabisa,
lakini kapok odino tube kabisa iyudo ni kodhi mar ng'ama dichuo nyalo kalo kech ich imako ga e tube oko mar tube kanyo to tong' chande oduong' moingo kodhi mwaluongo ni sperm gi kisungu to tong' waluongo ni koro kodonje e tong' kanyo ma koro loso nyathi seche ma tong' ni duogo mondo donjie e uterus obed implanted tiyudo ka ok onyal chopo nikech kata odhi momakore odhi odinore matin koro mano miyudo ka ng'ato nigi ectopic pregnancy ka odhi omobaro tube no to mano kendo en emergency inyalo tho kok othiedhi mapiyo omiyo mano en one complication mar ariyo ni tube nyalo dinore koni koma chiegni gi tong' to gi koma chiegni koni ma tutu bedie iye tutu no seche moko inyalo miyi antibiotics marum to kata korumo tiyudo ni pi dong' kanyo ma pigno waluongo ni hydrosalpinx pi kodong' kanyo mano nyiso ni tubes go okethore manyiso ni kan nyako ni dwa temo yudo nyathi bang'e nyalo chande ok doyud nyathi mano waluongo ni infertility mano bende nyalo biro because of pelvic inflammatory disease omiyo iyudo ka complications ne ng'eny ae moro bende en gi pain ma gik moko kata oko mag uterus ni ka tutu nodhi moo iye kucho iyudo ka ni adhesions intestines omakre kanyo tubes omakre kanyo nyaka gi uterus magi yudo ni tabu kata ka ng'ato dwaro ni mondo koro odhi mondo thiedhe e yo moro ma juu to bende bedo tabu magin complications ma serious daktari magi complications ma serious kata tutu no ka tube chodhi obarore kendo mano bende mana wach machielo ka tube obarore either because of infection mano thoni nyalo wuok kanyo kobarore because of ectopic pregnancy thoni bende nyalo wuok kanyo kaponi ok inyalo yudo nyathi that's also a very big complication and very big complication kati nitiere kamoro kamiwacho bende ni gik moko koro dhi makore ich ka yudo ka dag nyathi ka omakore nyimbicho makore gik mang'eny ka ponono ni tutuni odhi mopukore kuonde mopogore to daktari pimonwa kacha ni thothne PID kata tuochegi ikelo kod e yore riwruok tiende ni seche ma en ng'at mok ing'eyo maber to ber ka jitimo nonro kata jitimo tests ka jipoko bed achiel kaito kod tiyo kod raboyunga kaito wachonwa kacha bende ni inyalo pim remo mondo ming'ane ni en kidieny mane en chlamydia en gonorrhea koso en tuo mane tiwacho ni thothne gonorrhea biro kod rem mang'eny chlamydia to biro kamuol mak mana ni complications to chalre kamano ok ang'eyo ni thieth thoro chalo nade daktari thieth ne lure gi kaka jatuo biro jotuo ma onge gi rem mang'eny to bende gionge gi complications mang'eny ok gituo ahinya gin ginyalo migi yath to gidhi gi muonyo yath kaot kata kadala to ng'eny yath mwahero tiyo godo gin yath mathiedho gonorrhea inyalo miye sindan kata mar ceftriaxone to gi yath mar doxycycline kata metronidazole magi yudo ni komiye kata for 2 weeks 7 days to obo yudo chandruok lakini kapo ni en very serious to chuno ni mondo ng'ato odonji mondo rwake osiptal omiye yath moko mimiyo either sindan mamago kichwe sindan pi bende inyalo medi kapo ni ng'ok to kidiyo bende koro kisechango kiwe mondo dhi kawo ama thieth thoro kawo jumbe 2 ndalo 14 ndalo 7 ng'eny thieth en ga jumbe 2 daktari ma ena ka ponono ni oyude kapok odhi matut ahinya to ponono ni odhi mo kelo complications kaka mane wawacho cha masa moro tubes odhi modinore kata momakore kaka ne wawacho cha masa moro ectopic pregnancy obede masa moro tube odhi ma obarore thieth chal nade kapo ni tubes ni nigi tutu antibiotics ok yot ahinya mondo donji tutu mano bo chuno ni mondo yangi mondo gol tutu no inyalo gol tubes te seche moko bende ng'eni tutu nyalo donjo e pelvis ma pelvis no koro nyaka yangi magol tutu gi maket ni opera moro kanyo magolo go tutu mosimo seche mimi antibiotics e kama de chang malongo to kapo ni gi ectopic be nyaka yangi kech gima timre gi ectopic ni tube chande no konyal dongo kaka ofuko mar nyathi otin ga lakini kuting'o nyathi onyalo ting'o nyathi ma nyaka chop 4 kilograms manyiso ni obedo maduong lakini tube tok nyal bedo maduong kamano omiyo ng'eny tubes yudo ni barore
kapok ochopo 3 months. Matin ahinya manyalo kalo 3 months kadini. Koro kapo ni dwaro nyathi to tubes ni bende osedinore, mano bende nyaka yangi. Sani nitie yore mag thieth mopogore opogore. Nitie jomoko machon ne watimoga tubal repair, lakini sani kwa yudo ka in gi hydrosalpingo so agolo gi agola ta ing'isi ni mondo idhi for IVF. To IVF bende is very expensive. Mano ibro mulonwa kata koke chendo ni to abogo e mbaka odiechieng' machielo. Kawuono to aketa pachwa e PID. Onyalo biro mayom, onyalo biro matin, onyalo biro e yo ma samoro dakika moro matin tipo ka iyudo chandruok kata midhiero ma wawuoye. Timinjo complications ge gin complications ma tamre gi nono. Daktari wacho kacha weche mag ectopic pregnancy maka ponono ni otimore nikech PID to chuno ni nyaka yangi. Koko yangi to inyalo wito ngimani. Kwacho ni ectopic, kwacho ni en nyathi madongo e tube kamoko nego beno donge. Wabodo ke picha mane wantiere godo cha manyiso system mar ng'ama miyo kaka chal, dhod nyuola, kar ting'o nyathi uterus, kaachiel kod kuonde gi duto te. Daktari wantiere kod picha ka fallopian tube en magima. Koro ectopic en ka nyathi odongo kamoko winjore. Ka nyathi ok nitie uterus. Kan oko mar uterus, mano waluongo ni ectopic. Onyalo bedo e tube, onyalo bedo e tong', onyalo bedo e peritoneum, onyalo bedo kamoro amora. Seche moko nitie moko mayudo kata nyaka e liver. Lakini tek ni nyathi ok nitie inside the uterus. Mano ectopic. Seche ma ng'ato yudo thieth daktari, onego beni ng'ato ritore nang'o? Wadwa ni mondo wabukete kidienje ariyo, wachak kod ma ithiedho ng'ato kuom jumbe ariyo kodhi ahinya. Ere kaka ng'ato onego beni ritore seche mimiye yien gi? Seche mimiye yien ok onego beni romo gi ng'ato. Mar ariyo, prevention is usually better than cure. Kapo ni romo gi ng'ato, onego beni ti gi iluongo ni raboyunga kondom. Kamano. Mano nyalo konyi maber. Ai kendo ng'ama dhako bende berga at least once in a year. Idhi neno daktari mondo timni atima medical check-up. Orang ni gik moko duto beyo kuomi. Kech gik machal gi chronic no ok nyal yudgi. Tiyudo ni moko bende wayudo accidentally seche migo picha cha. Inyalo winjo ni gik moko duto beyo kuomi. Lakini ng'at mago ultrasound chande ng'isi ni there's fluid in the pelvic, in the pouch of Douglas. Koro ng'isi ni there's fluid there. Nitie gik moko 3-4 manyalo kelo mago, lakini mago ok wabi discuss. Mane mang'isi ni inyalo bedo din gi infection kamano. Na ng'isi ni ng'eny gi biro because of sexual disease. Ng'iso ni gibiro from up. To seche moko nyalo yudo ni in gi tuo kamoro nono kata TB. Chae owuok e lungs makele gi remo mochop nyaka e tube. Wamake kanyo daktari. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo kanye mwabro chako godo kama samoro intiere kod tuo mar TB nyalo kelo ni chandruok makama. To thoth ne obiro e yore mag bede achiel kata e yore mag terruok. Yenwa wayude weche manyene machuok waduogo bang' thuolo machuok mokalo. To ka waduogo bed thuolo go simu penj daktari penjo duto tema inyalo bedo godo nikech en ka mondo mi wakonyre, en ka mondo mi opuonjwa, omiyo kik isud kata matin. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai Naview Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5 nights stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks,
Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. We are declaring an indefinite suspension of social health authority services. Kuonde thieth mag ji giwegi e kor gwenge kod mitayo gi kanise obuogo kuno tiyo gi okumba mar SHA ne thiedho jotuo kochakore wuok tich kaluwore gi ng'ur ma gin go. Can you tell us, are you part of those consigning our retirees today by sitting on their money? Because you are not doing anything to... Jod buru wuok tung' mosuo gi migawo mar omenda kuom deko miyo jotije manoserutae piny owacho omenda mag aeri. Pod chunya osiko kuom nyathina nikech nyathina no ne en osiepna. Wago kode mbaka. Familia moro pod nigi achiedh nade wi lal mar wuodgi ma jegni 14 mane olalo ngate rongai e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Yenwa mundo mwachak kod simba Mama Daisy. Mama Daisy, hello. Penj laktar? Ta penje niya. Hello? Nitiere wat na mama noketo coil to luor bigolo. Luor bigolo. Koro nyalo miye sida ka to ni gama ne ogolo sekalo. Inyalo nuoyo kendo penjo mondo mi daktari owinj. Akwayo ni moro migi med nwa duond simu matin. Kata kamano adwa winjo gimoro ka watne moro noketo coil. Moro nitiere gima doher mondo mi med lero ne kotendo kod coil kachiel kod thuolo mar gamo PID kapono ni ng'ato nitiere kod coil. Coil seche mirwako coil. Kapo ni miyo nigi tuo inside the vagina. Rwako coil no nyalo introduce tuo inside the uterus. To mano nyalo miyo yud PID. Mar ariyo, the weak coil nitie gi usi. To kapo ni ahinya ma en kuom joma tindo. Gini ginyalo tuore to gidhi kata thieth. Omiyo gibedo gi that vaginal infection for a long time. To vaginal infection ka in godo for a long time na ng'isi ni seche moko mucus chande. En ga thick. To komi bacteria mondo donjie. Lakini when a woman dogolo tong, tiyudo ka obedo soft kendo obedo thin mag bende oflow. Seche go bacteria nyalo donjo iye. Mar ariyo, ndalo ma oneno malo, seche moneno gini bende bacteria nyalo donjo iye. Gimomiyo iyudo ni seche moko kata kapo ni giromo gi ng'ama dichuo, seche ma giromo chande, ma mama cha bedo gi climax, iyudo ni uterus contract ga. To mano seche moko nyalo ywa chilogo materi iye. Emomiyo iyudo ka ok en very recommended ni mondo ng'ama miyo orom gi ng'ama dichuo ndalo moneno malo.
kamano. Mano en point nyakwara moga juang mamak maber kapo nono ni ineno malo to tema gi ndalo moko matin kae to bang'e no ibo dhi mana mbele nikech thuolo ni malo ni nyalo gamo chandruok kaka PID. Ponono nitiere kod penjo line wayaw. Daktari ni wang'yo kacha yore mopogore opogore ma joma mine gamo godo tuo ni. Yo machielo ni wacho kacha ni kapo nono ni ng'ato nitiere kod TB kata kamano yera mondo bi akaw simb Victor ka wadhi nyime. Victor, hello, penj laktar. Bera inya Ruth. Machiegni Victor. Iluonga ni Victor Buya. Majakochi, an gi wach moro ma adwa penj daktari. An gi min oda. To samoro amora mwabedo kode achiel. To piny yerame saidi. Toke kwa saa abel achiel to yerame. To gine sotime kuom muda mabet koro gwaro matin. Joko nyolo nyathi mar ang'wen. Sida no chakore bango senyolo nyathi mar ang'wen. Ana matin kamano koro yerame saidi. Moro yerame kabisa. Mane sida ma anego gi jaoda. Kopogore kod iye mar rame seche ma untiere kode achiel, ranyisi mamoko ma unyalo bedo godo nitiere koso? Onge koko moro amora. Mana bang' kwa saa achiel eka koro owinjo rem. To piny rame. Erokamano ahinya. Samoro oko mar olo pi matin samoro dhi saidi. Nyalo dhi tiene samoro nya chung kata dingwe ga di bicho tiene ko sigo mana oko matin. Koro mano problem mene. Erokamano ahinya Mr. Philip. Miyo ka winjo rem ndalo moneno remo. Ndere magiriwore ka giriwore gi jaode. Ka uriworu kode to oyudo rem, nitie gik moko adek manyalo kelo mago. Mokwongo en infection. Infection kaka mwacho mar PID ni. Mar ariyo, onyalo bedo gi tuo dag lach, bladder. Mar adek, nitie tuo moro miluongo ni endometriosis. Mae ibedo gi lining mar uterus oko mar uterus. Mano bende ka in godo, inyalo yudo ni winjo rem. Seche miriwori gi jaodi. Ai ka bende in gi adhesions mang'eny iyi. Mana wacho ni nyalo yudo kapo ni in gi complications mag PID. To nitiere mamine yudo ga ndalo magineno malo. Mama ni waluongo ni dysmenorrhea. En opogre kech en onyalo biro kionge gi tabu moro yoyote kata tabu moro bende inyalo bedo godo. Mag infections mago kelo ni kamano. Omiyo onyalo bedo ni en gi rem samo neno remo, en gi rem seche muriwru kode because of infection kata in the uterus kata infection in the bladder kata in adhesions. Mamano waluongo ni chronic PID bende nitie nyalo kele. Awinjo kochako medo gimoro daktari ni e otieno bende onyalo olo pi ding'eny kata di bich e otieno achiel. Mano nyalo bedo infection in the bladder. E bladder? Kech king'iyo ng'ama miyo piny kanyo, en gi buche adek. En gi kar lach, kar nyuol, to kar dhi oko maduong'. Koro en infection ka en godo kanyo, bende onyalo winjo ka chal gi PID. Kamano. Hello, Doris, penj laktar? Hello. Machiegni? Ruth. Awinji? An gi shida mar piny ng'ich. Piny yarama ga, but then kadhi oko maduong'. Sama adhi oko maduong' tawinjo lit. Koro gino ramaga sana. To bisedhi e osiptal moro amora? Nyicha sedhi, nadhi Ngara, an Nairobi ka. To nopima to noyud shida moro amora. Koro kang'e ni en ang'o. Mana kaka pacho mokwongo. Kirango ng'ama miyo gi piny kaeni nitie bur mar lach. Ai nitie kar nyuol to nitie kar dhi oko. Giduto gibo kelo ni rem e piny iyi. Omiyo ka ng'ato pimi mokawo history ni maber e kanyalo ng'eyo ni en ang'o. In kaka iwacho ni
kapo ni dhi oko maduong' ikiwinjo rem kabisa dwarore ni mondo orang system mar dhi oko no mano mar intestine opimo oko ni chal nadi inyalo bedo ni in gi tuoche machal ga miba kata njofni mago bende nyalo kelo rem ich maremo daktari wach moro thothne wawachoga ni opim to koyud gimoro amora to jatuo ntiere kod chandruok in kaka laktar ang'o matimore ga e keses ainagi ma jatuo nyalo wacho ni opima to koyud gimoro amora to jatuo to nigi chandruok kapok iduoka yiena mondo mi akawi sim halo penj laktar Yes, Lande. machiegni Agosi kawuok Awase. Yes, adwapenjo laktar niya. Nitie asebedo ga gi shida moro. I thought it was a UTI. The two weeks ago nitadhi osiptal. Duong' nano. Seche moko oila abuonye be nitie uchafu moko ma white mawuok. Kwa kano nyalo bedo UTI, to nyalo bedo tuoche moko muwe wige gi. Koro dongo nyalo konyogi, nyalo konyo mondo ng'e the way forward. Bise the hospital? It has been on and off. Bise the hospital? Now this, like 2 weeks ago, the other Monday, 2 weeks from now. Koro nentie mana ne gimiya yath moro kano mbet ne kani Neutrogena no gi Brufen. Mana tiyogo. Kanyalo duoke. Anyalo duoko penjo mipenjo go. Mokwongo ni jatuo biro gi rem. To daktari pime to wacho ni onge gimoyudi. Onge gimoyudi mano kutimo investigations. Lakini jatuo ok nyal dhi golo pesa ne ni mondo dhir daktari to onge gi gima chande. Gimoro nyaka bed ni chande. En mana ni kaka daktari pok wayudo tuono. Omiyo ka duoko achiel biro ni jatuo no ok yudi. E wi wabedo ga gi working diagnosis. Ma bende wa confirm mana gi investigations. To mano nyalo mi chak thiedho jatuo waluongo ni empirical treatment kata kapok iyudo ni ang'ono matime. Gimoro ka jatuo biro iri nyaka ing'e ni in ok idhi pimo laboratory. Idhi pimo jatuo. To ng'ama ithiedho jatuo ok ithiedho laboratory. Omiyo ka jatuo biro ni rame to laboratory wacho ni ber. Koda laboratory ber, laboratory seche moko nyalo bedo gi mistake. Ok giyudo gino, ndio. Kata gitimo test moko lure gi tuo no. Kech each bacteria nitie kaka ipimo. To bende nitie kaka idware. Omiyo in idhi nyime tithiedho jatuo no mondo ine ka poni nitie pogruok mabiro kako nyalo yudo konyruok. To jatuo ok nyal biro iri nono. To iwacho ni ndhi adhi koro. Ni onge gima yudo. Kes mar osiepa mantiere Awasi ni entiere kod uchafu mawuok to diere moro no chich nitiere kod UTI yore mag tuoche mag yor lach to en mabiro to lal inyalo wacho ne nang'o? Awinjo kowacho ni en gi seche moko gwonyore. Ogwonyo gini mar nyuol. To gima timre ahinya kapo ni gwonyori tuo mang'eny ahinya en ga fungal infection. Waluongo ni candidiasis. En ohinyo biro ndalo ma ng'ama miyo yudo remb dwe. Omiyo tuo no biro ga mana kochiegni yudo remb dwe. Seche moyudo remb dwe no to gi seche ma remb dwe orumo. Ogwonyore to discharge moro bende ogolo marachar. To en thick odwa chalo gi chak mopoto. To yadhe to nitie. Kodhi kosipimo ne daktari kamano ma daktari opime. Daktari bo miye yath madwarore ni mondo otigo. Moro bende nitie ni trichomonas en be omiyo ga ng'ato gwonyore. To ng'ama dichuo both of them ng'ama dichuo to ok bi ywagore. Koro iyudo mana ni ng'ama dhako ema ywagore ni agwonyora to an gi discharge. Hanta onge gi gigo. Omiyo kaber seche moko itiyo gi wiyi kineno ni onge gimineno to dhako pod ywagore nitie gik moko ariyo manyalo miyo dhako gwonyore. Trichomonas to gi fungal infection miya yath malure gi mano. Iwacho ni itiyo gi wiyi. Erokamano nya daktari. Ni wacho nwa kacha ni nitiere yore mopogore opogore ma tuoche gi nyalo biro godo to ipimo nwa kacha kaka inyalo thiedhgi, ipimo nwa kacha kaka inyalo geng'gi, ipimo nwa kacha bende yore mopogore opogore ma ka ng'ato neno kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni entiere kod rem kata tuoche mag PID kaka ne wago mbaka. Wach mogik minyalo weyowa godo ma ok diher mondo wiwa wil godo kotende kod twagni en ang'o? Tuo mar PID en tuo ma hinyo yudre kuom riwruok mar ng'ama dhako gi ng'ama dichuo. Prevention is the best.
ti gi raboyunga. Mar ariyo, seche mithiedhou nyaka ine ni in gi chuori oyudo thieth. Kata kionge dichwe nosiepni nyaka oyud thieth ute. Seche muyudo thieth kik urom. To kapo ni ochono nyaka urom to uti gi raboyunga. Ma mogik en ni kiwinjo ka dendi ok ber, dhi ne daktar. Joma mino ero ni seche modhi e hair salon upenjo ja hair salon weche madhi gi dende. Ka mtoki rach to ir mechanic. Ka dendi rach, dir daktar. Erokamano ahinya. Amor kenda duoko erokamano makende kuom twak mong'ith mimiyowa e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Ok inyiswa ni ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye daktari? An Afya Center to kendo wuok tich gokinyi abedo ga Nairobi West Hospital. Afya Center onyalo yuda e gorofa mar 2. Mano e jogo mantiere Nairobi. Erokamano nya daktari. Mano Dr. Joseph Ochieng en laktar mar joma mine. Ne wang'iyo kacha tuo mar PID kata chandruok mar PID. Iwinjo kaka opime kendo lere maber mokalo. Owacho kacha ni chik iti ne dendi ka intiere kod chandruok dhi ir laktar. Wego mbaka gosiepe kaachiel kod social media ni ka gima kama timo nang'o. Chomri gi laktar tir mondo mi yud konyruok. Ne daktari erokamano mang'eny. Erokamano nya director na, erokamano nya producer na, kaachiel kod jogo picha mawa mantiere go e studio. Erokamano mathoth. To maduong' moloyo in jahera mar chenro mar penj laktar. Ngima en mwandu, oriti masani. Aniluonga ni Ruth Otieno. Chenro makiny mar penj laktar koro nie viewsasa.com. Thank you so much. That was amazing. That was nice. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Indulge in that moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Ang'o miyo timre ka ng'ama wiye rach? Naketo node mag 500 kae, ok ayud kata achiel. Oe mar. Introducing the Smarter Bundle. Dial *544# or visit My Airtel app.
Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watero wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dongi? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' tachana. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kit. Waduong' ne polis. Yes, Yuri. Stop it. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mngajong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundak Mo.
Karamogi sa achiel mar odhiambo intiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien chenro en mar ang'ich welo magi e weche ma omiyo pek. An indefinite suspension of social health authority services. Kuonde thieth mag ji giwegi e kor gwenge kod mitayo gi kanise obwogo kuno tiyo gi okumba mar SHA ne thiedho jotuo kochakore wuok tich kaluwore gi ng'ur ma gin go. Can you tell us, are you part of those consigning our retirees to death by sitting on their money? Because you are not doing anything to... Jod buru wuok tung mosuo gi migawo mar omenda kuom deko miyo jotije mano serutae piny owacho omenda mag aeri. Pod chunya osiko kuom nyathina nikech nyathina no ne en osiepna wago kode mbaka. Familia moro pod nigi achiedh nade wi lal mar wuodgi ma jegni 14 mane olalo ng'ato rongai e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Nyakora moi kaka pile in thuolo mar mondo mi go kod mbaka kendo miwa pachi weche manyien ma obedo kwa keloni gi elak seche gi dwa chiel kachiel mbui magwa mag Facebook, X kaachiel kod YouTube enda ariadek auchiel nono wago kod mbaka nyinga Uchieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwe chakruok nyaka giko. Kawachako eni ute thieth mag jigiwegi e kor gwenge kod mago ma kanise osingo weyo chiwo thieth e bwo okumba manyien ma thieth ma SHA kochakore chieng' wuok tich juma manyien. Jakom mar riwruok mar Rufa mar riwruok margi Laktar Brian Bishenga lero ni ma en okang' mar sundo piny owacho ochul gope ma ute thieth mago ma NHIF magin godo maromo shillings bilion 30 kendo medo omenda michiwo e bwo jotuo ma ithiedho to dok pacho. Rufa lero ni kata bedo ni gisebedo ka gibedo e twak kod piny owacho. Piny owacho pok otimo moromo mar tieko achiedh nade manuro okumba mar thieth mar SHA kod riyo chenro duto e bwo okumbani gima koro rocho thieth e pacho ka. Simfro Sokinda lerno mathoth. Malaudo chabich nyaka nekete tim dwe mar 10 higa mokalo. Okumba mar thieth mar SHA pok omako mach. Gope mag okumba machon mar NHIF chenro ma weth e kin mamoko koro chien okumba no gima kidek nuro chutho chenro mag thieth kendo keto ngima jotuo kama ng'aw. Kochakore wuok tich mar tarik 24 juma manyien ute thieth duto mag ji giwegi kod mago mag kanise bwo mabul mar riwruok mar Rufa ok bi thiedho jotuo e bwo okumba mar SHA. Kaluwore kod gope mag NHIF kod omenda matin ma sirikal chulo ne jotuo mithiedho to dok pacho. On the 20th of February 2025, we are declaring an indefinite suspension of social health authority services due to unpaid arrears, NHIF arrears, and an unworkable outpatient reimbursement model. Kaluwore kod jakom mar Rufa Laktar Brian Lishenga kato bedo ni gisebago twak kod sirikal e wi gope mag NHIF onge olemo mosenya ka koro sani chenro mag ochung. Even if they were to pay us 100% of SHA claims, it is not possible because SHA claims are paying for SHA debts. Today, a nurse in the hospital expects to be paid. But if you did not pay them 6 months ago, it doesn't matter how well you pay SHA claims. We must have a complete closure of the issue of NHIF arrears. Lishenga bende lero ni omenda matin ma ichulo gi ne jotuo mithiedho to dok pacho medo mana nuro ute thieth. It is not possible to provide care at 75 shillings, surely. When you are taxing Kenyans at 2.75%, when we know that the average premium is now 900 shillings for the informal sector, how do you explain paying 75 shillings for a diabetic patient, a hypertensive patient? Report mar abiriyo wi dare NHIF nyaka SHA manogol kod Rufa duweni nyiso ni chenro mathoth mag SHA pod ok oriere gima medo kelo wich bar ne ute thieth. We have noted that 54% of hospitals have not received any payment from SHA since December 2024. This situation is worse in a level 2 facilities, which are 71% of facilities in Kenya, where 86% of them report that they have not received any payment since the transition began. 83% of hospitals have reported serious difficulties verifying patients' eligibility for SHA because of system glitches. This has resulted in denial of care for patients who are in urgent need of care, especially for outpatient services. Jopuonj kod obila mantiere bwo okumba mar thieth midendo ni MKL bende ok biyudo thieth chakre juma manyien
ka MKL iseyo kuom tiyo marach kod ute thieth kendo rem chulogi e thuolo mar higa achiel mokalo. MKL has failed to pay hospitals for the last 1 year. No single hospital has been paid by MKL. MKL has been forcing hospitals to accept arbitrary and unexplained discounts on true claims. We also note that MKL happens to own its own clinics and that it has been favoring these clinics in an uncompetitive and unethical manner. Rufa ni kod ute thieth mayo 400 e pachoka kamoting'o kaunti ma Kisumu magintiere kod osuptende 11. Homa Bay gin ute thieth 4, kaunti ma Migori 9, Nairobi 41, Kasia gintiere kod ute thieth 3 e kind ute thieth mamoko. Iwacho ni kama ruedhi ariyo dhawe, lum ema hinyore. Gima jotuo e pachoka sani koro liero e tol modhero mar tuoro. Penjo en ni, to en ng'awa mabiro reso jo Kenya? Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar lakteche Kimpidi obuogo dhi ng'anyo tarik 18 dwe mar adek poni piny owacho nduso batho sach lakteche matimo tiegruok kaka intern doctors. Kotelni gi jagoro maduong' mar riwruogno Davji Atela kinde mane giromo kod lakteche matimo tiegruok gikwedo wach mane jatend migawo mar thieth Deborah Baraza wacho ni osach lakteche go ibiro duok piny kowuok e gana 206 nyaka gana 70. Atela koni ok gibidok chien mondo piny owacho kik keth winjruok mar CBA mane gibedo godo higa achiel mokadho. Oka union waromo gi interns kawuono waromo gi dakteche wacho ni ka gitemo ni gimulo mshahara mar daktari mora mora to mano nyiso ni gidwaro mondo wadwa gany. Koro wacho ni dakika 18 dwe mar adek wachako demonstrations e bara ndara. Bang' kanyo ka ok giwinjo wach to wadhi bedo gi ng'anyo mar dakteche te Kenya mangima. Ng'eny ng'anyo ni thothne kaka waseneno en sirkal maluonge. To sama sirkal onyisi ni dhi ng'anyo ka ramo ino kedhi. Koro wan wacho ni gitem ni gimulo osara mar dakteche. Mano mokuongo. Mar ariyo en sirkal ma gimoro moro ok ti. Kata wach mag social health authority ma NHF osetiyo higni 60 ma koro ok ti. Wach mar interns osedhi maber higni gite koro sani giketho kendo. Kapod wantiere weche mag thieth, riwruoge mopogore mag jochiw thieth koro dwaro mondo bura witoko paro ma nywando kendo duoko piny riwruoge mopogore mag jolony e sekta mar thieth e pachoka. Kotelni kod riwruok mar Kuko, jolony golero ni onge omenda moro amora ma giyudo kowuok kuom piny owacho tayo chenro magi kendo ketho moko kuomgi ibiro duoko chien okenge mosego e sekta mar thieth. Riwruoge go bende oseo Director General mar thieth e pachoka Patrick Kamoth magiwacho ni karo bedo ni kod ting' mar tayo chenro mag thieth e pachoka en emotelo e rocho sekta no. Today, together we have resolved as follows. That the ministry and the parliament must drop the issue of declassification, defunding and merger with immediate effect and in totality. And if they do not do this within the next 14 days, then all of us shall issue a strike notice and proceed on strike. These regulatory bodies are protecting the professional trainings, professional practice, and the quality of healthcare that each of these professional bodies are giving to wananchi. Whenever it is reformed without our expertise, then it means the quality is going to go down and Kenyans are going to get services that are not standard. The Health Act actually designated the person of the Director General as the highest technical person in the ministry to advise the country and the President on matters of health. Once he missed direction, that is why we have the quarrel, the noise that we are experiencing in the country. Jatend migawo mar jotich mag piny owacho Justin Muturi owuok oko kendo dhi nyime gi mako amen kod jatend piny Kenya William Ruto. Kalose kar chung' e od bura, Muturi kawuono oseo piny owacho kuom chako chenro mag dongruok mathoth bang'e to ok tieki. Muturi mane twak e nyim komiti mar od bura mochung' ne jotich yango ni jotich mane tiyo e bwo bad migepe mag piny owacho mane oketh oko dhi riembi tich kolero ni biro miyo gi tiegruok manyien kendo tero gi e bede migepe mamoko mag piny owacho. None of the staff in the affected non-performing parastatals was to be retrenched.
Even if there were to arise need for retrenchment, appropriate compensatory processes would have to be thought out. It may not be the right thing to do at this time, point in time, given our economic situation in the country. I think there may be need to either retrain or reskill those civil servants. I don't know whether there's something wrong with our psyche as a country. Because the chairman, I'm saying this because I've traveled around this country. And there's something that I know some stored projects which have been there for more than 30 years. I went to a place called Water in Makueni. You find houses whose construction started more than 30 years ago. They are still stored. Kapod wantiere weche mag od bura en ni jod bura wuok tung mosuo kod migawo mar omenda kuom deko miyo jotich machon mag piny owacho omenda magi mag rutaya mago mag aheri. Jokanyo mar komiti mar omenda wacho ni bad migepe mag piny owacho kod kuonde tiegruok mamalo nigi gowi maromo shillings bilion 54 mag jotich magi machon. Jadbura ma Karachuonyo Adipo Okuome dwaro ni piny owacho bede kamiyo jotich machon omenda matin motenegi miyogi omenda mag rutaya. Chris Owino nigi ler. E nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda, migawo mar omenda oyudore kinda kur Gasumbi ewi deko mar omenda mag aheri ne jotich machon mag sirikal. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Okuome oseo migawo mar omenda kuom bete omenda mag aheri mag jotich machon mag sirikal, ikini ma jotich machon mag sirikal to gwonyore gi pado ikini mathoth bang' dhi e rutaya. If you are a pensioner and you're born to no income, and somebody is sitting with your money, consigning you to the last moments of your life, people just take it easy, and Treasury doesn't really bother. Can you tell us, are you part of those consigning our retirees to death by sitting on their money? Because you are not doing anything to those who are sitting on this money. And are we really certain that, again, people when they retire, they will be able to, when you retire this month, you're able to get your pension the following month? Can you assure this committee? Adipo Okuome kod jokanyo mamoko mag komiti mar omenda dwaro mondo jotich machon mag sirikal obed kayudo omenda matin kapod iloso omenda magi mag aheri. E duoko margi, migawo mar omenda olano ne gigolo bilion 7 odiochieng' manyoro mar chulo jotich margi machon omenda mar aheri madwe ka dwe. Currently, we don't have any arrears on the monthly, and that's why we are saying somebody will be transiting from one payroll to another one. The payroll of pension, we are up to date. The arrears are actually on their monthly payment. Jakom komiti mar omenda Kuria Kimani oyango ni bad migepe mag sirikal kuonde tiegruok mamalo kod sirikal mag counties nigi gowi mag aheri mag jotich magi machon maromo bilion 54. The local authorities pension trusts, this is on county government, 8.8 billion shillings. University of Nairobi pension scheme of 2007, 8.3 billion shillings. Local authorities provident fund, 6.8 billion. Moi Teaching and Referral Hospital, 4.7 million. Zoia Sugar, 329 million. Mumias Sugar, 306 million. Moi University, 287 million. National Water Conservation Pipeline, 237 million. South Nyanza Sugar Company, 227 million. Mumias Sugar, 179. Chemelil Sugar, 131 million. Rongo University, 78 million. E duoko margi, migawo mar omenda oyango ni gisechuogo aput moyiedhe madhi neno ni gope duto mag aheri mag jotich machon mag sirikal utiek chulo e wang' sa. TS National Treasury established a multi-agency task force to look at the pension arrears that is owed by various county government and various institutions. The task force is still in progress, and we will be presenting our report that gives the arrears post-devolution and pre-devolution. E komachielo, jo od bura okwedo chenro moro amora mar duoko piny omenda mar NGCDF bang' Kuria Kimani
wacho ni migawo mar omenda odwoko piny pok mar omenda mar NGCDF gi atamalo 50. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro maduong' ma Jubilee Jeremiah Kioni koro oseo piny owacho ma Kenya Kwanza kuom nyiso kido marach e nyim pinje mamoko. Kioni lero ni agenda ma orochore ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka tiyo gi tudruok kod pinje ma oko kod mamoko obala kod ratiro kendo nyalo luto Kenya e bugo marach. Wi mano dwaro mondo piny owacho lok tanga kendo we donjore pinje mamoko e tok dwaro magi. If you are talking of a foreign policy that guides you to host M13 in the country, and they form an opposition to the government in DRC. If you are talking of having these guys of RSF in the country, and they are forming themselves to go and do some other funny things in their own country, then our foreign policy is completely warped. And it is an embarrassment knowing the kind of brains we have that have guided us in the past in terms of foreign policy that gave us a lot of respect internationally. We were respected and feared as a country that knew what we wanted to do, where we wanted to go, and how. As it is today, if you ask any person sitting for an exam to write about the Kenyan foreign policy, ataaguka ama apite. Sababu hiyo ni mategemeo tu ya mwenye kumaka karatasi. There is none. Kawadhi weche mag kuyo, jotelo, jolony e sekta mar somo, wede kod osiepe ne oyore alam ne ringre mosanindo Ngire Bethuel Ogot mane obagi e kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Ngire Ogot opar kaka jalno manomako matek weche mag somo kendo telo e chenro mag chuogo mbalariany modhuro e pacho ka. Familia mare oboye kaka wuoro mane okawo ting' mar rito familia gi hera kod ng'uono. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ne en nyasi mar lam mane obagi e kanisa ma All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Ne ringre mosanindo Profesa Bethuel Alan Ogot manyocha owito ngimane ka jahigni 95. Familia mare opare kaka wuoro mane okawo ting' marito nyithinde kendo neno ni giyudo somo e yo makare. Kata wuode ma samoro ne nyal ne kamano ma otamo wang'e. Olero ni wuon mare ne ok ojwang'e kata obedo ni ne en nyathi matama kendo nolali e kong'o kod tiyo gi yedhe mamero ji ka sani olokore kendo okonyo oganda man kod midhiero makamano. And when I landed in rehab in 14 days, I learned what my parents had spent millions. And I decided when I leave, I am going to help others. My father funded my organization for the last 25 years since I left rehab. This T-shirt is saying thank you to my father. His biggest accomplishment was he was a very successful father. All of us knew that we were expected to be educated. The first question he asked me after 1 year, he said, I've seen you here for 1 year. Why aren't you a full professor yet? And that became a permanent challenge. Every couple of years he would keep reminding me. And that's the kind of pleasant pressure, let me say, that my dad was. Professor Ogot opar kaka jalno mano ochiwore somo rieko e sekta mar somo kendo notelo e chenro mag chuogo mbalariany modhuro e pacho kae. Chon presidents emane bedo ka chancellors of universities. To Kibaki noloko system moyiero Ogot mobedo the first chancellor ma Moi University. Dierego kawa manyo pend chik mar Kenya, Professor Ogot ne en achiel kuom jogo mane pimo wach gi jowa mane ndiko pend chik. Kendo en manen kaka consultant mar Tom Mboya. Nen ga rare demeanor of humility. An ordinary, down to earth, yet with a huge reputation. Ngato nyalo ga bedo professor, nyalo bedo japuonj. To tiyo gino en kaka tich moro amora momiye msara. Ok oketie chunye numa e gima adwa timo. Ndalo moko kana aseyudo masters ka duogo Maseno to kona ni Christine Ombaka. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Jotelo mag siasa mano oyore nyasi no opoyo Ogot kaka jalno mano omiyo Kenya nying maber. Kata kamano moko se okitelo masani ka giwacho ni sirikal okosemiyo Kenya nying maber. Kamoko
to dok ne sirikal. Can we say the same today about our foreign policy, when in fact we have lost our prime position as the one country where people can run to because of our policy of non-alignment? Kalonzo Musyoka is out of order. Mondo tigi forum mar iko Professor God mondo hit guard the president. Igima wan wang'eyo ni notimore to be nose campaign ni Amina Mohamed. Modhi kamoro mana motiyo gi pesa mang'eny mag state to ne ka Amina Mohamed okoyudo komno. How unfortunate would you celebrate for the loss of a country? It was not about Luos, it was not about Kambas, it's not about Taitas, it's about the Republic of Kenya. Adier to ni nyaka wanonre yo matut, nyaka wabed ni mondo wawinjre ni kapo ni donje dhap jomoke mahinyo ahinya to kara wawe donje. Seche moko inyalo donje dhaw kaka jathek to ihinyri. E kindegi mapogruok e kind oganda osenene pacho ka ahinya to mago mikelo kod wechego mag siasa. Profesa Bethuel Alan Ogot par kaka jalno mane nyayo achiel mar oganda kendo yalo injili mar neno ni oganda nenda kaka joka ng'ato kinde ka kinde. Nindgi kwe Profesa Bethuel Alan Ogot. Lydia Okeo, Ramogi TV, All Saints Cathedral, Nairobi. Erokamano Lydia Okeo kuom lipot makamano. Wan bende wacho ni oninde gi kwenya kwa Ramogi kanyo watieko godo tielo mokwongo mar weche manyien e chenro mar ang'ichwelo kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth mawaiko ni. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Kikiwe online kifocus e duka kende kaka koro wan umoja ka kwa wacho ni wanodo mana timo mar duka kende ingeni wadhi mana serve jo umoja kende to sama wane wa mbui kacha chande wa serve nyaka jok maonge Kenya. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi e kaunti ma Migori. Moko kuom MCS e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no oketie tim kako winjore lipot mar nonro mar jotich mane otim kod piny owacho mar kaunti e higa mar 2022. Gikoni rem kete tim lipod no
nyalo miyo jopiny bedo kod to e wi okenge miketo e kaunti ma Migori mar jiwo telo makare. Jojuma miwa mathoth. E chakruok mar tend gavana ma Migori Cheleko higa mag 2012, piny owacho ma kaunti ma Migori ne otimo nonro mar jotich. Ne en nonro mane otimo yango kwan jotich ma Migori ma ondiki yono makare, jotije ma Nyawawa, lony ma jotije ma kaunti mantiere godo kod kuondego mag itiye kaka yo mar bedo chenrogo mag piny owacho mar kaunti ma Migori. Dwe mar 11 mar higa mag 2012, lipot mar nonro mar jotich mane otimo rogno ma ong'ere kaka Institute of Human Resource e lo piny owacho mar kaunti ma Migori ne oketi ayanga e lwet piny owacho mar kaunti ma Migori. Lipodni ne oting'o weche mathoth ma oting'o kwan jotijego ma kojolo malo 600 mane osebed ka chamo sare kaunti ma Migori to nonrogi malong'o ok ni nyal yangi. Lipodni bende ne oyango ni kaunti ma Migori ne osebedo ka koro lalo omenda maro $60 higa ka higa mane chulo jotijego ma Nyawawa. Dwe achiel bang' lipodni piny owacho ma kaunti ma Migori bende ne obedo kod kweno mar jotich kendo rango bok chenro mane otim e kind tarik 19 mar dwe mar 12 mar higa 2012 nyaka tarik 6 mar dwe mar 1 mar higa 2023. Duoko mar kweno ne oyango ni jotije malo 90 ne oyudi kod obok mag somo bandia. Penjo maduong' en to bende lipode ariyo gi oseketi e tim kaka owinjore. Public money was used to do the vetting of the issue of ghost workers. Close to 2 weeks, 3 weeks. I rose to this house and asked that can we have the report that was done on matters of ghost workers. Moko kuom MCS ma Migori wane lipodegi pok gineno ka oketi e tim e yono mowinjore ka dwaro margi en ni mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro ketgi e ler. There was an audit that was carried out by the county executive. That audited report has never been brought in this house. Jagoro mar piny owacho ma kaunti ma Migori Oscar Limo wacho ni lipodegi oseketi e tim kaka owinjore kendo nitiere jotije ma kaunti manod kod obok mabandia ma bende ne oseriembi e tich. Mokwongo ne wagolo gi oko kuom gimiluongo ni pino, gin joma nosewuok mosedhi dala ma nafas gigo noselandi ma kuom nafas gigo moko nitie jok mamoko mosedonje. Olima wacho ni MCS wacho ni pok gido lipot ma otende kod kweno ma jotich ema pok okawo okang' mar kwayo lipot ka okalo kuma pis karan mod burano kaka chik dwaro. Unless ni en MCA moko ng'e tije kata okong'e kaka onyalo report, en gima ko neno ka nitiere report moro amora monyalo dwaro executive ka chik oyiene mondo mi ochung' malo e bunge kachacha mowach no dwaro report machal kama to modwaro no clerk ndiko na to wamiyogi kaka gidware no. To bende kopogore gi mano, duol mandiko ji tich miluongo ni Public Service Board ni chik dwaro ga ni mondo duol no oter report mar jotije te e assembly higa ka igoru. Jagoro ni mar kaunti ma Migori wacho ni moko kuom MCS e kaunti ma Migori koro kelo siasa ka olore kod lipodegi. Ng'ama nyalo wacho ni report no chalo gimopandi en ng'ama go siasa matindo tindo. But report no to nitie kendo wa implemente kaka chik dwarore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wang'ado tong' wadonjo Homa Bay, piny owacho kaunti ma Homa Bay kokalo migawo mar thieth osidho chenro mar ndalo 100 mong'ere kaka Rapid Result Initiative matimo limbe kuonde thieth duto 232 manie kaunti no kaka yor medo bero chenro mag thieth ne jopiny e kor gwenge mar kaunti no. Chenro makama geto ute thieth kochakore gi e kor gwenge kata dispensary nyaka ute thieth mag sub counties bende geto neno ni giloso moko midhiero ma ute thieth go osebedo ka kadhoe. Gavana mar kaunti no Gladys Wanga mane ochako yanga chenro no Tomba Memorial Level 4 e chula mar Usinga okoni giseketo kweth ma oting'o apisas e migawo mar thieth ma koro luorore kuonde thieth mar yango gigo madhi nyime e ute thieth go. Achaka yanga gimiluongo ni RRI mar the next 100 days ka wuok kabro dhi Kisegi e level 4 mondo wang'i kaka thieth dhi mbele. Jowa mamoko dhi Mbita, jomoko dhi Ogongo. E ndalo 100 mabiro wabro dhi osiptende wa 232 te mondo wang'i gima timore kendo wang'i ni thieth waketo e wang'. Yath nitie, yedhe te minyalo dwar mag nyithindo mag joma dongo. Giseyawo kar ng'iyo wang' kendo
machiegni gibiro bedo gi jang'i wang'. Giseyawo kar rie leche physiotherapy kendo nitie physiotherapist mosebiro ka gin gi gig loso lak. Ei Tom Mboya kae nikech kod en chula nitie tuoche mopogore opogore ma affect jokae. Ng'eny gi gin tuoche ma wuok kuom ng'ato to dhi kuom ng'ato kata mabedo transmitted infections. Nitie kaka HIV AIDS ma bende nitie ka, nitie tuoche kaka malaria, nitie tuoche kaka mag kor, nitie nyaka tuoche mag nyithindo kaka mag diep gi mopogore opogore. Koro wan gi clinic kae manyalo handle tuoche gi. Riwruok mar bodaboda obo dhi ng'anyo e pacho ka gikwedo paro mar chik manyocha ogol gi Senator ma Kakamega Boni Halwale ma dhi gayo kaka gitiyo. Kotelne gi ker margi Kevin Mubadi gikone jaod bura moro amora mabiro siro paro mar chikno gibiro romo kode kinde yiero. Bodaboda go wacho ni chal ka gima masinde mag pimo joriemb bodaboda en mana yo mar nyawo mibadhi e sekta no. We call upon the Parliament to reconsider this ill-conceived bill and instead work with us to develop a legal framework that truly supports the sector. We are going to campaign. Waja 2027 ifike. We will campaign against you. We will make sure that every MP that will endorse this nonsense, we are going to campaign against them. We will make sure that tunaambia watoto wetu, baba zetu, mama zetu, wateja wetu, they will not vote for you. And we will make sure mmaanguka. Maandamano iko tayari. Saa hii tunagoja tu hiyo bill wajaribu tu hivi kidogo tu hivi kusema tu wanaipitisha. Tutaflock hiyo bunge na wanabodaboda wote. Tuta make sure wote yoyote ambaye atajaribu kudhubutu kupitisha hii sheria nyumbani mapema. Hata tutakuja 2027 sisi tuko tayari, na sisi ni serikali namba 3. Tuko na national government, county government na bodaboda government. Machiegni weche mag ohala. Skunde primar maromo 13 mayudore kaunti ma Nandi oyudo sir matangi mag pi kowuok ka Shabiki.com. Nyasi nobagi skul nyiri ma Chepterit kama jokanyo mag Shabiki.com norwaki gi mor ka kori geno ni jopuonjre ok bi kale midhiero mag yudo pi maler kendo. Director ma Shabiki.com Nyakalondo kod lony manyasani Rural Media Services Fred Afune oyango ni gidhi chwalo tangi mag pi e skunde duto e pacho ka dwaro margi maduong' en bero alwora mar somo ne jopuonjre. When you come, our results will be higher and you will not ask why. You will know it is because we got water and therefore we had more time to study in class. We did not have to run around for water. Giving a girl child water is the greatest gift. It's a blessing. It's great favor. We say thank you very much. And thank you on behalf of all the schools that are going to benefit from the tanks. Today we are not just handing over water tanks, we are investing in the future of our children and therefore our country. At Shabiki.com, we believe success comes with responsibility. Through our Shabiki.com Najami initiative and Clean Water for Schools initiatives, we are committed to giving back. It shows commitment to community development. To Shabiki.com shows commitment, community development, and responsible gambling. Kawergi mago ni johala matindo kata MS County ma Kisumu kauno yuoro e romo mar yudo tiegruok e wi ka ginyalo bero handgi kokalo kuom tiyo gi chike manyalo konyogi dongo. Romo kamano mane bagi kod duol mochung'ne ohelni matindo e pacho ka Micro and Small
Enterprise Authority. Komakore kod jokanyo mamoko geto tudoro were gi joma mine sektano gi chirni kendo miyo gi sir mopogore opogore manyalo konyo gi bugo ohandgi. Kamano bende ne gijiwo johala matindo mondo ne ni ondikore kodgi kaka yorno ni onge ja ohala mabiro dong' oko e yudo sir kod tiegruok makamago. By formalizing registration of association, registration of umbrella association, registering their businesses, then they are able to access different government opportunities. One of the things that we've been promoting is access to ACPO, that is access to government procurement opportunities. And then we are also planning to have some forums specifically towards having sector dialogues, and especially for women who are underrepresented or in those male dominated, because one of the components that we are doing under IWBA is encouraging entrepreneurship culture. Mseo sekonya kumuhala madhioko kumangio chiro maoko asa di Kampala di Burundi bora di South Sudan gitero mwandu wake ndo duoko ano gimaber maneno kama Mseo setimonwa maonge chandruok moro amora boda kata kumwadhi kunjruok makawuono ni bende ber kech miyo wang'e mang'eny ewi ohala kendo biro miyo wanwa kaka watudore yore mag ohala. Koro magwateo kidieny mar ariyo mar weche manyien moikoni chenro mar ang'ichwelo kaw yo matin kata kamano kik idhi kamoro nikech waduogo kanyo kod weche mag tuke. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Usikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Yore mang'eny mag bik gin duto makende. Dongi paro kata chuman mani dwaro go siep mane 1GB dine unge tan mani. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi. Thirsty for more. Machiegni weche mag tuke, timba dhula mar Harambee Starlets otimo orako margi mogik odiochieng' ma kawuono motone tugo kod Tunisia odiochieng' ma kiny e alap ma Ulinzi Stadium saa 9. Kocha margi Beldino Demba nonyiso yie